Nyakora moge jwango yaure kinu machiegni mantiere kar kae. Nonro mag gazet chako sani okinyi ma kon tarik 21 dwe mar auchiel higa mar 2023 ichiewo machalo nade wado chiewo makare wasechopo kar ka. Sharon jawacho ni kochopo sani to koro wadhi mana ka gima wariyo wantiere kar kare ne ochiewo nyaka sani koro seche ng'eny kendo seche thoth ichiewo machalo kama intie ponono iluwogi ka intiere e odi kanyo pok iwuok idhi e tich ipenjo ni dhi neno ka intiere kar kanye tudri kod achiel kachiel e mbui no mano mar Citizen Digital yudo achiel kachiel e YouTube mar Ramogi TV kama ikono kacha ni luwo gazet ka intiere kar kanye gazet ariyo madongo pachoka mar Daily Nation kod mano mar The Standard wadada kane mane ma usore odiochieng' ma kawuono intie Kisumu gazet mane mani Kisumu odiochieng' ma kawuono ka isenyiewe kono age odiochieng' ma kawuono ni mane mantiere kar kanyo ma bende iseneno kar kanyo to mondo mi magi ochop kare nitie weche mopogore kanyo kora moge jwang' iwacho ka ni nitiere wechego mag pek mar ngima omiye pek e gazet mar Daily Nation pek mar ngima ochiw kar kanyo gi weche mag mibadhi kaachiel koda ka weche mag tuoche kaka nyalo bedo kacha ni kedo kod tuoche mopogore opogore mano nitie ka e gazet mar Daily Nation gazet mar The Standard bende nitiere gi sigana ma opogore opogore mantiere kar ka ma bende ka ng'irango ang' iyudane kar kanyo wechego mag osuru ma bende igeno kanyo ni idhi chak chokare dwe manyien mano gi sirikal mar Kenya Kwanza kaachiel koda ka weche mag mibadhi mago mag KEMSA mantiere kar kae weche mag tuke nitiere toke ka makore wacho kanyo ni Bukayo Saka mano jatugo ma Arsenal matugo ne piny mar Ingereza bende noloyo hat-trick mare sani koro chalo nade oliet piny Ingereza kocha piny Kenya ka to gidhi nade piny Kenya bende koro donjo e kind pinje mamoko ma koro bende loso iwacho ni mwandu mopogore opogore mago mowuok e bwo lowo iwacho ni gin kata gi 3T minerals tiende nang'o miye peke ite mar auchiel kod mano mar abiriyo gazet mar The Standard arwaki ni machiegni gazet mar Daily Nation ema wachako godo to odiochieng' ma kawuono nitiere kaka kod jafwambo mano mar Daily Nation ma bende wan go kawuono wadhi bedo kanyo ka watwa kod odiochieng' ma kawuono kokono wani gazet mar Daily Nation kod The Standard to gidhi nade odiochieng' ma kawuono ma en jafwambo Daniel Ogeta oyawre kendo machiegni yawre chalo nade maber ichiwo nade chiwo maber manai amba chiwo makare kawuono kontiere kodi ka en moro mar bedo kodi Ramogi TV odiochieng' ma kawuono kantie gik mathoth ahinya ma bende wada bedo kae kawanono wacho ni gazet mar Daily Nation mokwongo wanya mana nene kar kae mondo mi wayude ane achiel kachiel ma e gazet ma kawuono iwacho ni gazet ni siling 60 Kenya kata en siling 1,700 ka en e piny ma Tanzania 2,700 ka en Uganda gazet ni ka ji osenyewe koso nitie piny machalo miuse pinja ng'eny lakini mana kaka wachno kendo mane bei koro kawuono gazet ni kinene kar kae sigana mokwongo Ruto MPs still show in house nitie gik mathoth wacho ni oporo dhi mbele kata ka nego yudo chieng' manyoro kata kamano mane momi pek e wiye kanyo kato piny ka nitie wechego mago miwacho kanyo ni a country of poor people kono gimomiyo sigana mokete ite mokwongo kar ka weche mag thieth nitie kata mago mag sickle cell wechego mag KEMSA mantiere bathe kanyo wanya mana ng'iyo piny kae bende iwacho ni ite mokwongo ni nitiere gik mathoth ahinya bende mantiere kar kanyo mano konyo bedo kanyo ka warango ya country of poor people jok modhier e piny Kenya counties mopogore opogore gin mage ondike kar kanyo wacho ni confusion bende sikunde nitiere kar kanyo kae to bende wadaranga ite mokwongo ni temondi kae to bende wabonena ne gik ma timore iye kanyo mana piny mogik mano gazet mano mar Daily Nation iwacho kanyo ni my family survives on 1 meal a day mano bende sigana mantiere kar kanyo ma Daniel Ogeta ni mane ndiko e ite mar auchiel ite mokwongo ni en ang'o mantiere kama miyo gazet mar Daily Nation bende usore sigana mane ma uso gazet kawuono kineno gazet ni wi malo kamano wan gi story mang'eny ng'eny kanyo lakini nitie ariyo momi pek kipkete kama eno kama yo ket maduong' to piny neka kinyo space momi kendo duong' lakini mokete ni bold no mane ma uso gazet nikech mano is the main story lakini nitie mabende kinyo kendo in terms of prominence momi space modogo ma piny ni ng'eny ngiso ni dier ng'eny mane maduong' mogik yes. Mabende nyalo miyo sigana moro gik matimore e od bura mamalo kanyo wacho ni MPs still show ni endo kete mana wiye kache weche mag finance bill ni bende do ma porono jomoko neno ko medo suru to dhi medo kech kod dhier ne jopiny moko yes kinyo ko mano ni duong' lakini momi koro opogne gi space koro king'iye in terms of graphic ko oketo omie bold
to bold ngiso ni obo pek kech gik miwacho kanyago gidi affect ngima ji in the long run chakre tarik achiel juma biro. To gazet mar Daily Nation miuso Nairobi kani chalo gi miuso Kisumu kawuono? Gi king'iyo kona mar gazedno kona matung' koni nitie star moko kanyo. Mano malo kae wang'i ane ka entiere e kopi ni bende wadhi malo kendo wang'i ane mana malo mogik kabisa nyakora mo jogi bede kod ng'eyo ni ento chalo ga nade kinde ma entiere karka ponono onge gazet machielo ma koniero aneno gi karka cha aneno kaza nitie star madhi auchiel. Yes. Mango ni nigi star achiel. To neno ka gichal kawuono. But seche moko idoka ka miuso Kisumu opogore gi miuso Nairobi gi miuso Mombasa gi miuso Nyanza gi Eldoret. Yes. Pogruok ni biro biro ni king'iyo gazet iluongo ni gima ni machiegni kodi inya ahinya omiyo ok dang' ng'is gama nitie Kisumu gima nitie Nairobi. Ok body date. Omiyo kiketo gazet iketo ni gima ni Kisumu cha en ang'o muda ng'eyo. To kech wan gi jofwamb kura bende gin ma giketo stories go. Kido ka gima pek mo nitie Kisumu no ema wacho Kisumu. Mane mi prominence gazet ma Kisumu. Ka en Nairobi ka king'iyo gazet Nairobi nitie gima in Nairobi ka idi kabisa. Mopogore ng'ama diyo ng'ama ni Mombasa. Omiyo ka nitie ga pogruok kamano lakini gitegin ga gimoro achiel. Mano kinde ma gitie kanyo kora mag jwangi bedo kod ng'eyo koro sani ng'eyo gimomiyo nitie gazet mano ma iuso Nairobi tinti miuso Kisumu sana gi piny chieng' mar results wuok kineno ka nitie mopogore Kisumu Kisii gima kamano mako results mag school koso mag piny mag school doka nitie ng'amoyombo Kisumu ng'amoyombo Nairobi ng'amoyombo Central Mombasa kamano koro county ka county bedo ni yudo mare koso region mantiere ni region koro wan gi Nyanza edition luongi ni editions ni zurum kwacha koro nitie Nyanza edition Western edition Rift Valley edition Nairobi edition Mountain edition to Coast edition koro maga idwa against stars go koro star ka na chiel to meda kalure gi edition yes ngano waro gi edition ni nyakora mo jwangi yude kar kanyo ni to koro dhi yo machalo nade sigana mantiere ye kanyo koro mo jwangi dhi yudo kanyo weche mag finance bill gi weche motimore do chieng' manyoro e od bura omiye peka te ite marabiriyo ko chopo kanya warange nyakora mo jwangi ka sani biro dani waranga ne sigana machielo kama bende obiro machiegni ahinya kod oganda wadani ang wadonje gazet ma iye kar ka mondo mi ang wayude ne sigana mamoko gi gin mage kiwacho ni nyaka sani nyakora mo jwangi tire paro ma opogore mantiere kar ka tainya mago ma jatend piny Kenya bende koro wacho e ite mar ariyo kar kae e ite mar ariyo koro wacho kanyo ni Ruto accuses development financiers mano e weche go mag akweda wacho ni magi jok moko monego bed ni konyo e gedo kata chwalo omenda e weche gi mag gedo mopogore mano kantiere kanyo e ite mar ariyo wacho ni magi gino momi pek ma bende koloso duchi makauno kane oyao ayanga romo no mano mar piny mangima mabende ni kelo kanyakla jogo mane sector no mar teko kata mano mar energy gini majeja kasani jatend piny Kenya ka loso weche gi kano timo gi kacha KICC odiochieng' manyoro tiende nango ne jok monego beni chwalo omenda to samoro wacho ni niga kweda yana kweda machalo ni eno ka jatend piny wacho ni nitie kweda ma wacho ni matiende ni joma holo ji pesa gi ka gin countries mantie global south gimiyo gi interest mang'eny basically wacho ni global south gin rido ka risk ng'eny omi koro ka imiyo gi loan imiyo gi rates mani malo maya makoro wacho ni maya ok ber maya kwede ma Ruto ok dwa kamano bende koloso kanyo koro mo jomago weche go magola kotenore kod weche gi bende motenore kod bero pinje mantiere mano wacho kanyo ni global south mano to tiende nango karanjo kacha ni nyenyo kata interest mane wigego ino kacha ka imedo gi kinde ka kinde tuono mara sickle cell bende koro ntiere kar kanyo ma bende olose kar kae odani waranga ne kaka inyalo tiek gi kae neno kar kanyo nitie sigana mano ma okete gazet mar Daily Nation ka ntiere kar kanyo wacho ni koro ministry advises couple mondo mi otim nade mondo mi obi odhie pim mano ka gida yudo nyithindo tuoni mar sickle cell ma bende wacho ni thoro yudo counties mantiere alwora mar Nam Lolwe mago kirango counties mantiere Nyanza mantiere Western yudo gi kadho wadh Nam Chumbi bende yudo ka gintiere kinde malach ahinya yudo gi kanyo kora moge jwang e ite ni mar adek ka e ite mar adek kanyo bende nitie weche gi mopogore mantiere kar kanyo ka ngineno gi kar kanyo kora moge weche gi mag pim e alwora mag Nyanza ang bed kanyo kod ng'eyo ni gidhi kacha e yo machalo nade
Koro kar kae mantie wechego mago mag bombe. Bombe ite mar 4 kod ite mar 5 kanya kamano kete. Iwacho ni dhier mantiere bombe. Iwacho ni koro obiro medore yo machalo nade. Ang'eni kanyo ang' wayudo thuolo mar neno. Kama chielo bende ka wantiere kae gazet ma kawuono. Iwacho ni en a country of poor people. Koro jok ma odhier gi nitiere jogo ma kaluwore gi graphics mano kete ite mokwongo kar kae Dan nitie mano minya bedo kanyo ka ineno nitiere West Pokot nitiere mano ma Turkana gibiro kache yore ma opogore to mae sigana no mondiki kendo jogo monindo mane e park iwacho ni sani gigo monego bed ni gitimo gin mane ng'ani Nairobi ka kineno ka jonindo kama ok ni gin maber paro ng'eny paro thoth omiyo ng'ato nyamua to odhi oywe tie yien moro ema mayindiro kan gin gi chandruok moro iyudo ka joma the poor magi jomodhier wacho ni KNBS wacho ni king'iyo malo kanyo page mokwongo wacho ni kuom ji 5 no kuom ji 13 iyudo ka ji 5 gin jomodhier mano kaluwore gi report manotim higa 2021 to kendo wacho ni mano en medruok mathoth mar atamalo 20.7 ma king'iyo page 4 koro at least 5 in evidence mission ni kuom ji 13 kochok 1 2 3 4 nyaka 13 ji 5 kuom odhier my report masani ma very latest ma kendo nitie list mar bombe go king'iyo bombe ma ji ne matek ahinya iwacho ni hardcore magi joma tek kabisa jok mani kama tek mano kirango chal mar ngima gi jogo madhier bende koro mako iyudo ka jogi iwacho ni piny kanyo ndiki ni piny kanyo iyudo ka ndiki ni a person ma ok nyal tiyo gi siling 3,000 gi 400 gi 30 iyudo ka en 3,947 shillings in a month ng'ano ni hardcore ng'ano ni ngima matek kabisa iyudo ka e list no iyudo ka Migori nitie piny kanyo Migori nigi ji 1,162,000 to iyudo ka kuom jogi te iyudo ka ji 66,000 ni matek zaidi to king'iyo pogruok kind 2019 gi 2021 iyudo ka ma en medruok mar atamalo 22.7 mane kaunti ma Migori kende mano ka koro wacho kaluo kende ng'eni koro chomo koro idok dala to mano kaluo ni matek kabisa kech Migori ni kanyo kata mano nitie joma ni malo kanyo iyudo ka nitie Samburu Bungoma Nandi Kitui West Pokot ni kanyo Wajir Mandera Kakamega nitoka ni malo kanyo iyudo ka jogo te ni matek koro king'iyo distribution makelo percentage na iyudo ka 45% ma nyingse ni machiegni kuom nus mar joma nitie kuro ni matek kabisa to nitie kama chalo bende madanyo bedo ni bwogo ganda nyang'ina ng'wadhi e weche mamoko mantiere kar kae to kata kirango Nandi County ma county mantiere ho mar Okak kendo kama nitiere kache Rift Valley igeno ni kacho nego bed ni kacha chiemo bedo ka wuoke to kanyo bende miro ka nitiere kit medruok kata growth moneno kanyo e kind iga mano mar 2019 kod mano mar 2021 medruok ne kacha romo atamalo 88.9 en medruok ma inyalo pimo koda en ang'o manyalo bedo kanyo ni ponono osebedo kanyo ka timore nikech bende nyalo neno kwan maga oganda mantiere county no mano manandi maromo kacha 910. King'iyo adier mar piny en ni ngima tek kendo pesa lal to pesa lal na ji te koro king'iyo the population rate man kanyo iyudo ka ni mal en around 9-10 king'iyo against the distribution mar joma ni matek omiyo iyudo ka bende en risk iyudo ka Nandi is highly populated koro ji ni matek kuro koro gika machelo bende mantiere kata gi counties gi machelo mapono nyalo miyo Nandi bedo e list ni king'iyo sana en wach pesa then iyudo ka Nandi is known for farming jogo gin jopur lakini sani gigo tek ne jite ma ji pok obet kama ni koro to wan gi thuol ni relief ma pod ngima koro is tough across yes bende kai dhi mbele kanyo iyudo ka report ni
iwacho ni my report mogol machiegni sani kabisa like my latest report to malit kabisa en ni e bombe madongo gi ilo ka ji ya kalu mondo tie bombe dongo lakini bombe go koro ji ne matek zaidi. Emi wacho ni koro magi bombe man kata counties mantiere gi jomodhier mang'eny modhuro ka en kanyo Nairobi ni kache thuolo mar Kameja kan tie na thuolo mar adek. Singeni kia dala nyaka Kameja kai kalo counties mang'eny koro rate kech dala kidhi kiwuok itiyo Nairobi in gi pesa. Lakini kwa Nairobi bene wan matek zaidi. Gi kwan oganda maluwore gi kwan manochiw kacha higa mar 2021 kwan jogo mantie county ma Nairobi kende romo kacha 4.6 mano keneno kar kanyo ka county ma Nakuru ema bende koro ni malo en namba 1 kuom county ma bende nigi jok modhier mathoth ahinya mantiere kar kanyo ka koro konyo 1 in every 17 Kenyans ni kata gi ene dhier makende. Aya, nakura moge juang oganda ntiere kar kiwinjo kanyo ni 2.9 mago mag jo Kenya nitiere kacha giluongo ni extreme poverty. Tiende nang'o ka ntiere kar kacha some ite mar 4 kod ite no mano mar 5. Sigana machielo madhi kar kae nitiere kapok wadhi weche go mag finance bill mabeda ng'warango kar kacha ntie sigana madanwa rangi e ite mar 6. E ite mar 6 kae nitiere sigana mabende Daniel nindike keno masigana miwacho kanyo ni weche gi podi madhi nyime kod pek mar ngima moganda kale. Wacho ni sigana machalo kamae onge ite mar 2 onge ite mar 3 entiere ite mar 6. Ite mokwongo gi duto iwacho ni kae kama ntiere thor wach mana kaka unaneno kar ka weche monge pek e gazet gintiere kar kae. Koro sigana ni e kinde mane entiere kar ka kae nene sigana mar miyo iluongo ni Maximila Luhavi ni inyalo mana konowa in kaka nindike kendo thuolo momiye entiere mana nus entiere nus mar page iwacho ni koro kae un achiel kuom jogo manouso un jok mouso gazet kawuono piny kanyo ite mokwongo bende ondike kacha weso ni kao ni uso gazet sigandi uso gazet miwane sigana ni kaka ne iluwe mochopo sani kore gazet ka koro e boma ka wan gi iluongo ni informal settlements ido ka magin gidak lakini gidak maber ahinya to gin e boma ka Kameja ka koro ka piny tek kamae ema ne wabeta kamoro ka ne wawuotho to aparo ni ka koro amta koda kamae yabe ni koro ng'ama onge tich to koro tego mondo brom nade ema aparo sabani koro adhi Mukuru kae koro mai nyako ma odak Mukuru enje gini 30 koro na penjo ni miya na kadhi ni kanyo kedier nyaka ipenjo monge kanyo ni bun maber ngisa wan to warach lakini ok rach ahinya ndinga marach zaidi to ngisa nyanya koni to ko ngisa gota dhi apenje ko nyalo sokodwa to ko yire ngisa an koro akala ndo sokoda mono kora bebe kodi chakre gokinyi nyaka odhiambo mabet kanyo chakre sareyo nyaka sareyo mano 12 hours of the day ma chieng' ma dhi kanyo no ne poko chiemo for odiochieng' ariyo ma dinawe biro ok dino chiemo nyaka odiochieng' mar 3 to ipano chamo alot gi kuon mane meal maber to rice ma chieng' mana dhi mogik no kan pok adhi the 2 days man pok adhi go doka ne chamo mchele ma okete pi oboke iluongo ni boiled kamano to osebet gi mchele no for 2 days ma kech omanyo tich onge tich en gi nyathi ma ja 2 months nyithine matin nikech ka wacho sigana ne en gi nyithindo 4 ko nyathi mogik ne dweche 2 koro no kendo wacho ni 10 years ago around 2013 2012 nyathi modong nje 2012 to gisebet gi issues ma jaode gi yore godo koro kane gipogre to dok korgi around 2019 2020 oduogo jaode biro to giloso weche alafu to kako betie to nyasa gudhi nyathi moro mogikne koro ini kama gidake cha jionge tich Mukuru ka ido ka jiwuotho ka dhi manyo tich kech onge tich ma onyategemea kuwuok to dhi onge office koro jaode no wuok man dhi manyo tich kamoro kaka gidhi ga manyono to koduogo nyaka sani koro no we gi nyathi matin no okonya tiyo onge tich chiemo onge na sani nan gi rent arrears mar 4 months rent mana siling 2,000 kende Mukuru pi onge Mukuru en
sanitation ni piny ahinya kabisa, is very poor. Koro iyudo ka pi onge Mkuru, ma bende pi mantie godo nyaka ing'iew. Noyudo ka en gi gowi mar pi, en gi gowi mar maka, ma kata ka otiyo, iyudo ka tich matimo mogik en mana luoko lewni. Koluoko law, tiuso mana gimoro 150. Kuom pesani en gi gowi mang'eny zaidi ma ok onyal konyo. En gi gowi mar jalot, japi, jaot, gimoro stima, koro ok otiyo godo. Maka be kotiyo godo mana, jirani kotiyo gi maka kodong' oweyo, koro ka okawo makano, to tedogo chiemo. Seche moko tware matek, ma jirani ema kendo miyo gi chiemo. Marit nen ni nyaka caretaker ne, mano is the next door neighbor mare, dire moko ne oloke out, nong'isi ni koro in kata wuogi, koth ne chwe. To ong'iyo kaka en ng'ama miyo. To koro temo jogeno ka nyithindo giywak ahinya to gine kwe ahinya ma oduoko gi out. Koro nyaka sani en matek zaidi. Ma nabet kode 12 hours mondo understand kaka ng'ama onge tich, ng'ama onge chiemo betga. Ma chieng' to no chiemo, the next few days ang'e no chiemo, kaka noloso kode, lakini pod en matek. Koro en achiel kuom joma onge tich. En wach mit ahinya kabisa. Kendo en adier mano mana ka ikete kar kanyo, to nitie kumoro mane ndiko e sigana ka ni mana kaka chuo mamoko bende timo ka gisechopo e boma. Wacho ni giwuok ka gidhi manyo tich. Kendo endo chopo ma koro chopo ni odhi manyo tich, kendo kodhi manyo kaka onyalo yuto, to ne ok oduogo. Mano ranyisi ma bende biro kinde manok, mano bang' piny mangima dhialo, odiochieng' wuone. En wuoro mobiro to lal. En luongo ni a missing dad. En kata wuode matin ni kia nyaka sani pok onene, kech kaka onyuole to dhi. Kaka to odhi kapok onyuole. Chama ni ne notiyo ga tije mag ot gi ne ji. Koro ka ng'ato romo around 9 months to konya tiyo, to jawade be nosedhi. Koro ne lit kabisa. Nikech nowuok kaka ji wuok dhi tich to ok oduogo. Ok ogo simu, ok olwas gimoro amora, odhi adhiya moling' kar olal kamano. Ma kata wach ni kopimo ni to ywak. Ma chuni ni iwe ing'iya ng'iya kech koro lit ne gima dang' time onge to time kosetimre no. Koro mana ng'isi ni Nyasaye ong'eyo. Erokamano ahinya kuom sigana miloso e yo makare, kendo nyiso kanyo midhiero ma Max Miller Luhavi kale kachiel koda ka nyithinde 4 ma entiere godo kar kanyo. Ang'e ni weche thoth Dan made wayud thuolo mar rango kar ka nyokoro mag jwang' some ite mar 7 kanyo weche mag finance bill gi gintiere kar kacha ne gikawo thuolo mar bedo kanyo. Ineno ni mano bende wach momipe kar kanyo e ite mar 7 mano ka wanene kar ka wacho ni MPs in late night vote. Wacho ni sani bende gimosebedo kata katimore ombulu ono dhi. Aparo oromo kata saa 5. Jogi pod wacho mana yes. Koro nitie kwaya moro mana donjo bunge kacha. Kwaya mana ochako mana wer no, yes. Ging'ata kuluong kata ja Kenya Kwanza giwera wera yes. Kata no. Kata kamano gigo ma oganda derito mondo mi ogo ombulu kata gigo mopogore kar ka. Gigo mane jatend kweth manoke od bura kata minority leader Opiyo Wandayi geto winjo kendo neno ni gin gik mage madhi bedo kacha. Nowacho ni budget mar trillion 3.6 nitie gik mathoth ahinya monego bed ni lokore. Iwacho kanyo nodwaro mondo lokruok obedie weche mag osuru ma ijuoge weche gi mag modhi. Onyalo bedo nade. Pono ne kin mamoko manitie kacha waneno paro machal kamano bende nochwal kanyo koda jaod bura Malego Usonga Samuel Atandi e kin jotelo mamoko manitie kacha. Nitiere mano chwal koda jaod bura Maseme bende Nyekal ne nitiere kar kanyo kano wacho ni weche mag digital influencers gi bende social media influencers gi bende gigo magitimo mondo mi onega kigole ata malabich moketi. Nitie magin gik mane idwa mondo olok kanyo ka chakre godhiambo nyaka gimoro sogotieno kama nena koro yes no ma iwacho ni isome ipinyi ni ikwe amended ami ikwe deleted to ji wacho no yes. Koro ka MP ne wacho no kata yes iyudo ka ne ging'eny kech nitie isomo gin kiyo ni clauses. Koro gisomo clause to gi debate ng'ato second kamano then giwacho no yes. Mano kore e ombulu. Wacho no ombulu onego bini go electronic lakini wacho ni kane wach kamano iyudo ka MPs moko wacho ni gionge card gino
kendo wacho ni mashinde gin faulty omiyo koro ne ji yudo ka ji goga nego yes no kinde mosakalo giyudo ka en electronic ma iyudo ka ji vote then inyiso ni ji kama wacho kama nyoro ne time manual nikech icho ne gionge cards go moko ne gin faulty machine faulty nyakoro mogi jwanga ngeranga ne kar kanyo mano bentruok mabiro go sani kod okil kama loka Green Odera ikine moseromo kanye sa chiel kendo dan nitie gik moko madani bende warang kar kae nitie sigana mabende nitiere kodu kar kanyo jafwambo adu Ngina Kirori nobedo kacha kod twak kod Martha Karua mano ogai maduong' bura mar NARC Kenya ka nitiere kar kacha e achiel kuom jodito mantiere Azimio gigo maponono kolero kar kanyo owacho kanyo ni Kenya Kwanza onge demokrasia madwarore paro mantiere kar kanyo mano ite maraboro ka entiere kar kanyo entiere diere kende kar nitie jogo mauso kar kanyo kata kamano ok gichulo uso ma okinyi ma kawuono koro kangwa yudo thuolo mar neno Martha Karua kangwa nene pok wanene sigana no iwinje kendo nene achiel kachiel e wag jowi maru mano mar NTV kachiel koda ka sani entiere ka e gazet montiere wuok kawuono gino mowacho en paro mabende ogolo thuolo machuok kata tok yiero koro wawinjo duonde iwachone noloso gi Ngina Kirori mano watiyo kode tung kocha Ngina nopenje ni e social media kai Twitter, Facebook ginigi mane mare ocho kocho ni Twitter e mare chon itimo gi dire campaign itimo lakini koro sani Twitter to timo kende to Facebook to ndiko ng'ato timo ne kijudo ka Martha Karua is very vocal yudo ka samantino keto gimoro keto pache yudo ka ocho ni social justice kendo ngiso Ngina ni kinyo line mgiwo ocho ni I look at the world through a social justice man ko gimo ng'eyo sana social justice ko yudo ka any issues matim to nyako comment nyako ndik pache kamano kendo Ngina dogo penje ni chalore ka gima finance bill ni ne Azimio lose to wacho ni she is disappointed actually mano late koso kiduru wacho nango late ne kendo en gi buok gi makamano bende otimore wacho ni ya gima kamano tim kecho ka sani wacho ni MPs sani gin jo logo ni voting machine gin gi paro mar japiny kendo in mana ni dego kura kayudo kama intie ni sirikal kata ni sirikal ma wacho ni mano litanya kabisa ma she's really disappointed ma ok do hero mabit kamano kendo odogo penje kendo ni kinyiyo ni kadoko ni Azimio ne ok en gima ne Azimio lose kata win but doka MPs prochiko mag Azimio ne onge o penje ni ipara ngwa wachni wacho ni gik mang'eny otimore kanyo wacho ni mokwongo yudo ka nen speaker noloko pache no wacho ni U-turn no wacho ni chieng' ok dhigo kura machal ni ma MPs moko no wuok but again kendo wacho ni kendo before that time MPs moko no ndia kano notimre od bura obiro suspended yudo ka ng'eny moko no gono mi suspension abino wacho ni ka speaker no ng'eyo ni paro makama biro kendo bibiro goye kura nonego bed considerate wacho ni odiochieng' ariyo kendo romo ng'ato dhi ng'eni ma otimo mistake 2 days ok ni koro mokimiyo days mang'eny mokimiyo weeks mano gimo kedo kabisa odogo penje kendo ni kiparo ni gik mi raise because no fault bien no fault the speaker gi National Assembly mang'eny to peni koro en duoko mage midwaro made beni in ditimo to wacho ni ka en oneno ni sirikal ni ok bed ran maber ni undemocratic kendo wacho ni kaka last week wacho mana kaka no goal MPs magazine ko wacho ni mano ok ber malide beni speaker o en non partisan oko ka sides ke tie weche makoro dwarore ni koro obet girie kom moro mana misolo monja ma mane gima wacho marit kabisa ni no wacho ni mane ka bera ka speaker tiyo lakini chala gima speaker ni gi pache no wuon ok en ngama ok bed ediere ka koro wacho oneno nyakonchiel wache magi weche mano lose yudo ka ng'eny gi mai mana tin ne no e TV kocha no kete mabor kendo king'iye website maro kendo en mabor kendo mai mana tin ne nyakoro mogi jonga ngisoma ne kacha ite mara
aboro kato bendo ranga ne ite adongi ite mo kadek ka gazet ma Daily Nation tangwa rango ite mo kongo mar The Standard kato bendo angwa lora ka wono na ite marapar karaka kori wacho ni jata tije manyien kata CEO mar KEMSA nong'eyo gigo manotimore telo manomiyo joka oriemb nyamuting'o nyaka Dr. Josephine Mburu ma bende ne en jagoro mongirore kata PS mano mara migawono mar thieth gigo mosebedo kanyo katimore ka iwinjo gik masani biro iwinjo kanyo kowacho nade I changed mosquito nets tender specifications koro wache kanyo manyien makete kama chalo nade dan magi gik ma jofwambo oludo chieng' manyoro ka koro sani bende Angela Okech koro ndike kayo makare kowacho kanyo ni okere mana kaka ne jatelo mar KEMSA bende koro kono komishino mano mar od bura mochung' e weche mag thieth. Iyudo ni diere mane CEO masani ni diere mane gigi te timre the scandal mar KEMSA no nen ga gicheo mondo jatelo moro ministry mar health koni ma wacho ni nitie kaka no wacho mondo gino timre lakini e diere kamoro kanyo ne nitie pogruok mar paro to ngiso jatelo moro no mondo ondikne memo wacho ni nitie somehow memo ni kuchopo lakini changes go no bedo made kendo yudo ka nen kama tek kabisa ka ni penja mondo explain how gino timre mano okete kama tek zaidi lakini sani koro nyako take responsibility yomi wacho ni no loko gini yudo ka wacho ni I changed mosquito nets tender says KEMSA boss yeah mane kama intiere ka kanyo nyako ma gijwang intiere kanyo kod jok mopogore mano mochung' nyako jaod bura mandhiwa mano Martin Owino ma bende ne achiel kuom jogo mane dayo dhoge kotene kod gigi ineno kanyo daktari Oron Joshua bende nitiere kata kanyo jaod bura ma Kisumu Central kanyo kane gidayo dho daktari mano Mulwa ma bende en jata tije mano mara KEMSA kairange kasani kama intiere kar kanyo nyakora mogi jwang weche githoth kendo warango ite mar 12 kanyo ka ntiere weche mamoko ma wacho ni weche mage wacho ni koren confusion nitie sikunde ma nyaka sani pok oyudo capitation kata omenda mantiere wi nyathi ka nyathi matam mar ariyo nwabedo kanyo kwarango ni somo kata sekta mar somo ne oyudo omenda mathoth ahinya maromo kacha bilion 628.6 e kinde manosom budget mokalo juma mokalo gigo mantiere kar kanyo ka ino ka gik makamagi timore en paro mane ka wantiere kar kae mano ite no mar 12 kawacho ni kaluwore gi migawo mar somo omenda go nosegol juma achiel mokalo en onya bedo ni timore sikunde en capitation weche nitie mago mag junior secondary school kod mago bende mag sikunde mamoko ang'eni ka teka momiye pek ma thoro wach ma bende nitie ka ite mar 12 iyudo ka gazet no en omiye space maduong' kabisa prominence mano pek momiye wach school gi moro amora school ni education is an equalizer omiyo weche kata kinyiego soyo no keto nyaka front page mago ni weche ma affect ji kabisa yudo ka science nitie confusion wacho ni nok benis kuna sayudo lakini pog yudo ma health go sani gini matek ma running the school bedo matek kabisa nikech pesa no poko biro to moko oyudo pesa moko poko oyudo pesa king'iyo kanyo yudo ka Kenya this KEMSA chama ndimo wacho ni nitie kono bini yudo 9,000 lakini moko poko yudo kendo koro yudo ka yudo ni pesa gipocho pe school kiro joy kendo kama tek zaidi kech yudo ka nyithindo nego som pesa onge ang'e tim no kende piny maduong' mano kore kama koro jogi ntiere mimi nitie confusion moko yudo moko pok oyudo kini ji nego som te mana chiez nade mantiere kanyo kino kanyo picha moger kanyo nyakora mogi jang jatend migawo mochung' weche mag somo Ezekiel Machogu bende koro ntiere kar kanyo dala ni mondo mi awinja pach Daniel Ogeta e weche mag pur bende ntiere kanyo ang'e yodi gi kanyo piny jo Kenya kata jopur bende ma Kenya bende koro wuok kendo dhi mana wacho ni gidhi nyiewo weche go mag pur kawuok e pinje maoko waranga ne wach moro ka mantiere ite mar 17 ka watieko kar kae dan ntiere woni cartoon wana mogiti ko ni machinglo koro ka ntiere gik moko mopogore ang'eni dhuluma ni wacho gi oguyo kinde mani ko ni opogore mi wijo sani kata kamano gin mana maka ipenye ka finance bill 2023 nitiere cartoon mantiere ite mar 17 mabende sani koro kinyalo neno kar ka nitie jogo ma ochung' nitie jogo ma ni bathe ka kuna gik mineno kar ka en ka minya neno nitie microscope ino kaka ing'iye kama
gini jogi teng'iyo gido ka king'iye maber nitie mago gin ogai mag parties moko kanyo ka ging'iyo ne ng'ama wacho maen to gin gi register moro yudo ka embele kanyo jatend piny owacho ni obro bet kong'iyo ni to MPs mage wacho nang'o okedo ka mo koro ng'ani koro ogore koro gima koro timo iluongo ni microscope gima ing'iyo godo ka joma ng'io maling matindo joma nie yod bura kacha ti wacho nang'o to kiti register omak kendo ka oting'o kalam gi karatas to ong'i gino mano kore pachi koro nyingi nitie dis kaka ni vote ong'i to jok manigi tungi ka tiende rango ng'ato nigi tunge biro tung kacha ng'ato boliedo mapoth ka ochalo ng'at moro mane lendo kinde moko mokalo timoro ogudu bende mawoni wang'eyo kar ka ogudu marakwar ni gi moro machalo rasta bende nitiere tung kacha moro bende oliede yo makare moko bende omakore ng'e ni jobura gino ginawo magitimo ka king'iyo kaka pichni go oketi yudo ka tung koni nitie ng'ama chalo gi kaka waneneno then tung koni be nitie jogi yudo koro ma jogi nigi jokorgi kodire ka to nitiere votes to koni ji ng'eny koyo chano ka gima jadek koni ji ochomo 7 kata 6 nikech yudo mane kaka i expect mondo gimoro mang'o obedi koro ung'i mag joma en godo sure mag joma osepimo ma koko tik to en kocha kabisa koro nitie moko ma dhi medre katisegi koro kokwanyi tisudo koni kikwanyi tisudo koni yes koro nyingi tisudo koni timi sura kamano erokamano dan wacho kanyo nitie jomoro kole baro kwere jojubili joratong' maneno gi kanyo tieng' orwako orange piny ka moro bende nitie kanyo ma wiye kende waneno koro nang'o wang'e kacha ni an ng'a kata kamano mage grube mag jofwambo mane ka gire thuolo mag timo gik magitimo kanyo mago jokatun kora moge jwang' walor gazet mar Daily Nation wadarango ite mokwongo mar gazet mar The Standard kaeto bende ang'wa tieke mana gi kanyo nitie sigana mathoth e nyamatika ang'eni mwasemulo kocho kong'o thuolo mar rango gi kata kamano ang'eni ang'wa chako gi gazet mar The Standard e ite mar 4 kae mantie sigana moro ma Edwin Sifuna bende osebedo kanyo kawacho iwacho ni ite mokwongo kar ka wadatanga kaka entie mondi kaeto ang'wa donjo e ite mar 4 gi sigana mamoko mantiere kar kae mae mantiere kar ka mano seneta ma Nairobi bende koro chwalo twak e od bura mondo mi bano bura ma koro paro nowacho kanyo ni jatend migawo mochung' ne wechegi mago mag ohala kod kembe kod keto mwandu mano Moses Kuria koro okoromo bedo e apisi kaluwore kod gigo manowacho mano mipeke ite mar 4 wadonjo iye kacha mondo warange iwacho ni Ruto Levi wechegi duto mago mag neno ni omedo osuru jondik ji e tich kata employers nigi ting' machalo nade kaeto bende matimore e piny mangima iwacho kapok odhi matimore oko mar Kenya nitiere wechegi mag mwandu mopogore opogore mantiere pacho kae ma bende kaka neno kar ka nitiere 3T Minerals ma koro iwacho ni Kenya bende koro donjo in that lucrative world tiende nang'o kero ni gin mage maponono gin mula koso gin mage mantiere iye kacha e ite mar 6 kod 7 marange kachiel koda ka wach momipeke ite mar 20 kod 7 koro nitiere jogo manodhi neno gima notimore e Titanic mano ka gintiere kacha Atlantic Ocean ne gin jabich mane nitiere e ng'wech no mar chopo piny kucho jogo chopo piny kacha dan to poko winji kendo wacho ni bang' sa 1 gi dakika 45 bang' kane gisedonjo e pigno ma gidonjo iye makoro ninenogi rada gi nolal makoro nok negi kata mane gima timore kar kanyo kendo koro oseor itemor jok moko mondo tema ne omany gi kama gintie wachore ni muya magidongo iye kacha nyalo tero gi mana ndalo di 4 mano ka ng'eny ma kinde magintiere go e bupi kacha kaka gidak Nyasaye mong'eyo kendo gintiere kar kacha nitie jaohala nitiere ng'ato gi wuode mantiere e bupi kanyo jaohala machielo bende gin kodi kacha gi jo mane tayo gi chenro go duto are chieng' Jumapil mano ka irango kata chieng' wuok tich iwacho ni nyaka sani ndalo medo mana sudo odiochieng' makiny nyalo bedo ndalo 4 gari dhi bedo kacha karumo koro kete kama chalo nade mogene mane gibe yudegi ka gingima iwacho ni achiel kuom gien ng'ama osebedo koyudo records mopogore opogore okete jaka Guinness Book of World Record iwacho ni gima osebedo kar kacha cha en osechopo nyaka space mano bende omipe kar kanyo koro mogi jwang' yude nitie wechego man kanyo ang'aranga ni ite mar 4 e ite mar 4 kanyo makoro nitie sigana momipe kar ka wach mar senator ni Edwin Sifuna
oteso nitie weche mathoth ahinya motimore kar kanyo e ite mar 4 Sifuna Files motion no mabende koro wacho kanyo ni gima dwarore oneno ka gima jatend migao no Moses Kuria okoromo mar bedo e apis kaka jatend migao e sirkal mar Kenya Kwanza kaluwore gi weche mochido mosiko kowacho e mbui kaachiel koda mago bende mowacho ka nitiere rombe maoko. Iyudo ka osebet ka oluongo jofwambo gi ot mar fwambo moro kanyo ni mano fwambo bende itie mantie bo Nairobi kaka osebuogo nyaka ni ok bi miu tenda weche mag lendo advertising mago tan wacho ni koyudo jesir kala moro motimo lendo kodwa to wacho ni osedhi dala wacho ni chakri chieng' mano wacho no ma mano mana kaka no chakra lakini mano ok chakruok ne nitie scandal moro ma gi pacha no wuon ne ni otemo mondo oswei ji mondo ji kik par scandal ji par ni en wo mar Moses Kuria kod od fwambo mano kina dier wan okwan josigo wan mana messengers kaka wanene kaka wakawatime ka kenja kamera ni bro konye kao ken je ndiko obro ndiko gimoneno ken je radio wacho gimoneno mama okwan jo wasigu nkor mag kaka wachoga ma kata king'iyo Twitter mar gik ma wacho go ret kineno moko but koro omiyo koro yudo ka senator ma Nairobi wacho ni en gi paro moro ni ng'ani okoro mondo koro o hold office mo hold no gik ma wacho gi ok ber gi the status mar office mo hold mano ka wadhi kacha e ite machielo mabende ang'warang kanyo koro mogijong kwa dhi ka watieko chenro mantiere kar kae iwacho ni CAK kod weche mag school feeding program wadhi e ite mar 11 kanyo ka wayude kar kacha Nairobi koro chako program machielo mabende koro nitie kaka telo mar county ma Nairobi mano kotene kacha kod governor Johnson Sakaja koro nitiere man wacho ni Nairobi County School Feeding Program mabende no yawo odiochieng' manyoro kod jatend piny Kenya mane mwacho ni kane gintiere Roysambu Primary School dan kiujo wach machalo kamae kendo thuolo machielo iyudo nyithindo nyaka chiem ka gibedo e skul e ite mar 11 mano gazet mar The Standard kanyo ko chiwe kar kacha inyalo wachango chiemo gibedo e skul ka gintiere kar ka neno kanyo picha mar jatend piny Kenya gintiere kar ka to wach machielo mabende ang'waneno ang'waranga kanyo gi kumoro achiel ang'eni kae ma watieko godo gazet mano mar The Standard ka gintiere kar kanyo ang'o minyalo wacho wiye kae weche mag chiemo bende koro nitiere ka nyithindo nyaka chiemo mondo gibedo e skul somo tek ka in kech mbala kanyo tek zaidi kini koro piny ka mokoro tek kabisa ok somre ka onge chiemo miyo amor kaneno ka imi nyithindo gi chiemo sikech kido ka ebo matek lakini kido ka mi relief moro mar chiemo at least bro mi motivation yudo maga nitie ka chon do ka yudo ni beni madho maziwa mar nyayo ano kana madho baba yudo ka nitie gi aspect mar motivation to come to school ma hapa ni mai koro jogitamo encourage mondo jiujo bi school amana kore pajano kan gi mbete zaidi mama no biro neno kacha kosta kotimore bende county mano ma Uasin Gishu governor ma Uasin Gishu mar Jonathan B beno ya uchendro no kana kacha Belio Kipsang no chopo kacha keno no poe mano ni nyithindo bede sikul karo chenro gi mag chiemo ka gintiere kar kacha Sharon Ongawa ngeno madho maziwa ya nyayo ang'o kono ani gindo kinde ka bende ni gin school bende jok mane we school ni kech Sharon ang'o biri banko setieko kar kae kata kamano nitie weche makoro bende nitie kar kacha loba koro wacho ni wan ok onyal pull down gigo ma makenzi kero kar kacha mage mbui puonj mage mantiere kar kacha ka koro sano gino mowacho ni Good News Media mano K Times ma bentie kar kanyo no mi puoth mano mar lando kata chiwo lendo magi mago magi weche go magi yalo e free to air television broadcasting services e gamara 2010 kod abich awacho kanyo ni mana kaka Facebook kod gik mamoko nyaka idhie kambi mar Facebook itudi kodgi mondo mi gigolgi CAK ok de golgi kata kine magitiere kar kanyo wacho ni gin gionge teko matimo gik makamagi mondo mi puonj makamagi kik dhi nyime ya kech iwacho ni kama chudo bantiere ene mena gite nya podire moko no sim ga TV gite kama ntiere no office no e mano simogi koro no beni en gite kono lakini wacho ni onge teko no wacho ni these houses like mama lendo watch religions gi they either
o migrants sariyo either commercial kata community ma onge mo wach ni en religious ma kamano kor mage mo mi wacho ni onge gi teko no mano ka intie kaka nyakora mag jwang so mane ite mara paka chel kanyi bed kod ng'eyo weche mag tuke ben nitie tuke kanyo nyakora mag jwang watieko gi kanyo Daniel Ogeta koro ka walore gi kanyo kendo mi thuolo mondo idhi land idhi luwe weche moko bende ma ibiro kata kiludo chieng' makawuono ponono odiochieng' makawuono ponono sigana ma wadhi neno kantiere e wang' jowi odiochieng' makawuono nyalo bedo ni en mane ma ponono mino ka idhi mipeka ahinya odiochieng' makawuono pod wadhi dok e bunge kendo manido ka pod nitie clauses moko ma will be discussed mano wach mapek zaidi kendo ido ka most of stations dhi miye prominence kata bende yes erokamano ahinya Dan kuom yudo thuolo mar biro mogi chiwo wageno ni tich adek mabiro poro bobedo kodi kar ka wanone gazet mano mag Daily Nation kod mama The Standard ikono maling'ling sigana mindiko ikoni nyakora mogi jwang kaka bende ruo erokamano ahinya kod thuolo mar biro kanyo koro mogi jwang awan kanyo kod Daniel Ogeta jandiko e gazet mar Daily Nation okinyi makawuono mano woyom iwacho ni e gwenge mopogore opogore ka intie gwenge mabondo kichomo kar kanyo direct bado yud mos kama intiere kar kanyo erokamano kuom kete chenro okinyi makono ka watieke kar ka aduogo kod twak mabende dhi bedo kanyo ka walose iwacho ni e kinde ma wantiere kodi ka achiel kachiel ka wantiere kodi ka wanono paro mar chik mar omenda gigo manoloso odiochieng' manyoro gigo mananeno waduogo mondo mi walose e kinde mabiro ka wantiere kar ka kik idhi mabor sa oromo kanyo dakika 22 tok sa achiel ako ywe masani ka waduogo twak kaka koro dachako kik idhi mabor Ukifika kwa hiyo show ya Tunda Ngor ni raha peke yake. Hizi ni tie mar puonjo mar nyiso gimonego winj